to UDA to kwalo ngwech koso. Mano wasewinjore ni chal ka gima osekwalo ngwech. Kiyie gi mano koro wadonjo ne wach mar ni to ikwalo ngwech ni nang'o. Gima dhiera, let me take you back. President kani Nyanza wacho niya, wadwa riwore gi ODM. To ODM panguru odu, amba dhi pango oda. Neno kosepango od kawuono. To wakonyo yo ODM, kaya ka ok gipar maber. Nikech ok giwuo ka giwacho gimoro achiel machalre. Kendo yo ka oburo wacho ni korka deputy wawe. Wango wacho ni wadwaro gi diere. Edi bikoro wacho wadwaro gino gi diere. Tieni ok giwuo, ok giwacho gimoro adi. Let me tell you. Gibiro deko and I can predict gima dhi timore mbele ka. Ineno gima mana kaka wani barwa what a year ago. Ni wacho ni barwa to nitie gimoro bit ma pok gi understand ka. Gimiluongo ni this section makoni when wauru nikech ma zone mar ODM. Let me tell you. Lebamba mineno theko ge dhi tiyo gi jomoko e ODM ka. Mondo gisir wach mana niya, wan wadwaro ang'o? Zoning, wadwaro zoning. Ka gisewacho zoning, to jomoko igi dhi wang' ni, this is the trick ma jogo osebedo ka tiyo go all along, wan koro wadar, to joka dhi join gi. Iwinja? Mano dhi duoko ODM chien matin, to mane mana koni ka Nyasaye nyalo donjo e chunygi, to gi work on that. Nikech gin ok gine mano, gin gineno niya, UDA ok nyal fomo sirkal, ka ODM onge. Let me also remind you ni jomineno ka, bende ng'e mayo ma ginyalo donjo go. Iwinja? Magirito mani ODM okier mondo gidonjo. Koro nakwayo Edi mawuoda oda kik owach niya, ni watemo negotiate gi ODM, ni to kata bu negotiate gi jomoko kendo. Luuru ya achiel ma udhi achieve go goal maru madhi konyo joluo. Maka beto gi giwuok kata ng'at machielo. Giwuok gi UDA gitiegi. Joka boketo jo intelligence cheko gi. Ni to giwacho ang'o? Otieno giwacho ang'o? Odiochieng' giwacho ang'o? Kinyi giwacho ang'o? Gipare ji ok riek. Nikech ma leadership kendo ma politics. Okay. To mheshimiwa Giruni chalo joma biro koro dak kamoro achiel kaka joma onyuomore. To ere kaka koro in ka in dichuo to yudo dhako midwa dhi dak godo tiseketo gigi e ot te maonge kama osoe mare. Nikech koro un sani uchungo ji kuonde te. Kasocho nitie, emane muwuodo ji dhi negotiate. Koro nyiso ni nitie ji e iu kanyo mibiro gochne gi minyiso ni kaka in inyalo gochni Ayanga koni gini koro in manyo nyatike lakini wawene jo ODM. Idiyie gi wacho. Ok ni weyo. Dhi upiem. To mane gima koni nire kaka upiem to utiyo kamoro achiel. Udhi tiyo nang'o to upiem. Mane kaka wache. Dhi upiem. Badan gima dana kunga awach ni mugi. Anasemiyo yawa gi advice. Ni kik gide gerod gi kaka president wacho. To maybe ka ji oromo kanyakla, results madhi wuok kanyo wabro neno. To kik gidek go. Mantie jomudhi yie ni iwuoyo kodgi mondo gidog chien giweko. No, in politics that is normal. To do mano be dhi kelo ich wang'. Kato kelo to mano ji nyalo wuoyo. In politics ji nyalo wuoyo. Ka un ji ang'wen abich, to ng'ata to position ema ng'ata achiel moningo donji. Koro donge mano common sense ng'awa ni Odongo bed ka, William bed ka, mane mana Raila Odinga wacho ni dhi ang'e lacha. Ok no wacha en normal politics ka. Edi wacho nang'o? Adwa nyiso jaduong' Ayanga